Tend kambi mar Victory Farm ma en kambi matimo pith mar rech e osera manyasani ma iluongo ni Fish Cages e kaunti ma Homa Bay oyango chenro ma gin go mar gero kambi loso chiemb rech gi kar loso nyithind rech e alworano bende. Kambino wacho ni bang' yudo lesen ka owuok e piny owacho mamiyogi teko mar keto kambino e kar kembe mariwa e kar chung' od bura ma Karachuonyo, dwaro margi en neno ni giting'o malo pith mar rech e alwora mar Nam Lolwe. Jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane oyuoro e kaunti ma Homa Bay romo mar ariyo mar keto mwandu ne ochiwo ayanga lesen mar tich ne tend kambino mondo giket kambi machielo e kar kembe ma sirikal ne ochako. Ker mar piny President William Ruto ncha omiyowa license mar Special Economic Zone ma Niriwa. Sani wachano watiyo wan gi buche kendo wachano watiyo machiegni gi county government mondo wachak tich Riwa. Ang'e ni in the next 6 to 8 months ka wasetieko weche mar loso yore gi ywa stima Riwa, to ang'e ni wabo chako tich kuno. So wan gi program mar donation mar fingerlings. Korka feed ma wadwa loso, wabo loso ni wabo tiyogo beche ok bi bedo ni malo ahinya, to kendo wadwa loso moromo jopith rech moko mondo ong'iew mondo otigo.